Thiedho kendo tengo jotuo mag Ebola e kaunti ma Laikipia en paro malong'o kendo oganda jo Kenya onego sire. Kane oloso gi jofwambo e kar jot mare ma Wajir, Ruto nomedo lero ni tudruok e kind Kenya kod Amerika osekonyo e kedo gi tuoche kaka ayaki gi midhusi mar COVID-19, omiyo onego giyie riwruok mar kedo gi Ebola kendo mabiro konyo jotuo duto ma pacho ka. Jatend piny omedo lero ni ngima gi arita mar jo Kenya en gino malong'o ahinya, emomiyo piny owacho nigi tich mar neno ni otim ikruok moromo ne tuo mar Ebola. Bende owacho ni ute mag thieth machalo pinje ma oko. But I want to assure this nation that the government of Kenya has made adequate arrangements. We have deployed every arsenal that we have to make sure that we protect Kenya, that we deal with the challenge. We have made preparations for isolation units, for surveillance, for treatment. In 23 counties, we have activated different mechanisms and different hospitals have been already set up to make sure that if there was a case of Ebola in Kenya, we would know what to do with it. What the American government is doing is to work with us in partnership to build the capacity to make sure that if ever we needed a facility, that facility will be there to serve the people of Kenya and to serve our friends, including the Americans. And let me say this for the avoidance of any doubt. This is not the first time we are doing such a facility with partners. During COVID, we built a whole facility. I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious. Jokanyo mag